en gima nyowa expect nikech mana kaka iwacho ni jochumbu nie diere ka to kaka jochumbu bede diere kae party nigi wegi party nigi wegi inyalo paro ka sama ne jatend piny William Ruto ne keto koke chik mar mancha neta duol madhi chuogo IEBC to ka ne gichung' KICC kacha tinyalo paro joma ne oriedo tok jakom machano tieko weche koro king'iyo jogo gi sura mantiere kanyo to thoth gi nyose yuto koro joma nyodong ka en mana Junet to gi mamoko king'iyo paranya ne ni kacha jone ni kacha oyuto kosoko yuto jogo te no se yuto koro gini kibire to mokwongo e house leadership ka nyojo keto ODM kama tek to mae emomiyo ODM nyocha no kwongo telo ka giwacho ni gionge gi agreement magi sign gi Kenya Kwanza nikech kanyocha ne gi sign to koro Kalonzo nyo dhi wacho ni kombe makoro dongi onego koro ODM kwanre kaka chama mantiere serikal to nyo jogi riek nikech jo ODM jwane gi cham koni to koni be cham mane ngama riek yes koro ODM riek nikech mana kaka winjo wasewacho ni dhano wadwe puothi to ngeni jopiny gi bende puothi koro gidwane gi cham ka serikal to koni be gi chamo to king'iyo Kalonzo Musyoka kocha kiywak ni jo ODM jo chamo serikal to kendo ka gicha giduoge leadership e house ka bende gicha gichamo makmana ni king'iyo kaka gisebedo ka giloso to chal gi gima nyowa ne wawacho ka e bang' yiero mokalo ni azi eginana Kalonzo Musyoka gi Wiper gi party mamoko gi gini osekalo gi kendo koro gine magitimo nene liel moseiki makoro gigo mambaka giwago gini to gini no gini ODM osechamo mogik Victor kabire kara leadership mar ODM nikech ng'eyo ni gap koro dong to king'iyo tineno ka Wanga Governor Gladys Wanga ogolo joma be gone oporo Simba Arati bende ogolo joma gone oporo koni kichaki ng'iyo ni Abdulswamar bende wuok kocha king'iyo tibiro do ni jonyo wuok coast ma jo coast biro kech ODM nyaka tim balancing jo Mombasa neno ni ng'at mano wuok kocha ne en jo modhi koro komno ne margi gibiro dwaro mondo mi ng'ato dong kanyo king'iyo kom mar chairman ma bende Joanna Mbadi koro wuokie Joma Bay gi jo South Nyanza bende neno ni kanyo oromo kodgi gine monego gikawo e gwenge ma Kisika e bende Simba Arati manyo en jalop jakom bende koro neno ni en ema nie machiegni to dhi koni makbana ni gima koro miyo gino bedo ne matek ne Simba Arati en ni treasurer mar ODM mosebedo kuom thuolo maloyo higa 10 en Bosire to Bosire ka biro ka jogi temo balancing to dhi bedo matek ne either nyaka Bosire we treasury mar ODM ne dhi bedo matek mondo mi jakomo bed ka to treasury bende wuok ka kwano ma jakomo goyo ka kapok awene jowete ga nikech sa en kwano mane en kwano motemo ng'iyo ni to ere ng'at ma ka jakomo wuok odhi oko kocha to weyo party to party nyalo bedo lwedo maber ma ng'ato ok nyal ringo godo gi chumbu ka ng'ato dhi loko gi party nikech ng'iyo ni nyaka ging'i party loyalty ni to ere ng'at ma samoro pod ok osebedo ka jomiel gi jo Kenya Kwanza ka nyocha wuon party pok ochako ka nyocha wuon party pok ochako miel gi nyako ma Kenya Kwanza ni ere ng'at ma samoro nyalo wuok e yore kende nikech ng'e party be ng'ato nyalo lal ni godo waseneno party maber waseneno party ma samoro ng'ato wuok ODM nigi sigana no ODM nigi sigana no king'iyo ODM nigi sigana ng'ato nyalo ringo kare no osedhi utudre kocha chiemo gi joka gielo party koro mae mibiro ng'iyo ne to kar loyalty ka chalo nade koro kae mibiro kawe Gladys Wanga tipedhi e mesa nikane weche tek okawacho ni en mago to koro weg party mang'iyo nikane weche tek ting'iyo to bende lemo mar ng'ama miyo bende ka ekwano ni be koro dhigore ni ponono samoro thuolo moro nyalo wuokie e lemo mar ng'ama miyo to king'iyo Wanga kaka osebedo ka wuotho gi weg party king'iyo kata kaka kwano na ogore taparo ni chalo gima dwa kete matin ogo kang' moro awiye kete in a better position kaluwore gi tudruok mare gi jakom malo to bende kata gi jok mokiyo gi party ma samoro nyalo go mbaka winji e rumbi mag gik manie party gi to gima duong' ni udhoudi kuonde mane giko wuokie ka bende gibiro dwaro mondo mi party odwok negi lwetgi erokamano ahinya winjene kaka wakeini moko bende nyo loso kapok amiyo Jay Bonyo kaachiel kod Roslyn Obala thuolo wakeini moko e kaunti ma Migori kod Homa Bay nyo loso kagiwacho ni wang'ni en kinde mar manyo ng'ama miyo manyalo to party mar ODM winjanena nyakwar moge wakwayo ni deputy party leader monde menwa mama Gladys Wanga
Ang'o momiyo wacho ni mondo mi Mama Gladys Wanga. Mama Gladys Wanga mokwongo osenyiso ji ni onyalo bedo jatelo. To banyalo wacho ni Luo Nyanza mangima kata Western Region. Ene mama molaro nafas mar gavana moyudo. Omiwa chance mondo wan bende wanyis leadership marwa kaka mine e bedo deputy party leader ma osenyisgi Honorable Wanga ma currently ene jakom mar party Homa Bay County. Atino se age chama mabo. Atino se kelo demokrasi Homa Bay County. Jokome nyaka jokome mag MCS mano oyier mamine. Oyier nikech Atieno gi jakom. Omiyo jakom ne wakwayi gi muolo. Ni yienwa mondo miye mama. Teko mar wakeini. Mopogore kod mano, kweth moro machielo mag jo kanyo mag ODM e kaunti mag Kisii bende wacho ni gin arati ema koro githo godo. Winjane na nyakwar Mongajon kaka jo ODM moko ma kaunti mag Kisii wacho kata jotend Gusii wacho ni gin githo gi Simbarati. As staunch ODM supporters from Kisii County, we understand that there are positions to be filled in the party. In no uncertain terms and no double meaning, indivinities and unclearness, we are not open to more than one interpretation. We demand that Kisii County be considered for the vacant party positions, more specifically, office of the deputy party leader in ODM. To this end, we hereby front the name of... Weche mag siasa gi jo siasa. Mane mit siasa. Machunga mit koso. Mane mit siasa. Oh, mane mit siasa. Siasa ma mit. Siasa ma mit. Okay. Siasa wacho ga pile ni competing interest. Onge ngama nya chiwo kawuono ni donje siasa. Ni wacho ni an adwa tiyo ne jopiny. I mokwongo. Mane siasa. Siasa is power play. Jopiny Kikwa wuondre ni nitiere ja siasa mabiro koso nindo ni ene moero japiny malo en wuon. Waduoki chien matin. Junet Mohamed, ne en gima nigeno. Did you expect ni ene mano nyalo bedo minority leader? Ingene pile wasebet ko wachoga kata senior wachoga kata Fred wachoga ni parties ma wan go Kenya ka. Individual. Individual ownership. Ok gin ideologies. Sama a feel position ang'iyo party loyalty. The late Kajwang' nowacho loyalty, passion mar party. Koro nyaka ing'e ni ng'ama iketo leadership e lwete no. En ng'ama can even take a bullet for you. Ok ng'ama koro kosechopo kachecha to entertain gik moko mbele gi chien. Koro baba be sama ng'iyo ki feel positions go to ng'iyo ni to ng'ama nigi ma interest at heart mokwongo. Okay. Koro kanye ma ing'iyo tido gi ng'iyo ni to ng'at mane mobro ng'iyo. Aya king'iyo sani e ODM jok madhi ranking members. Gin jadi ma sani ODM ntiere godo ma wuok Luo Nyanza. Koro chako gi mano then ing'iyo ni kane ntiere positions mabedo fail to mane line mane gititi mang'owa gidhi tiyo godo. Koro mana paro ni mane ging'iyo mokwongo. Mar ariyo wasebet ko wacho be ni king'iyo Azimio bringing mar Azimio kamora achiel kwanza sani makoro gine kama tek ahinya nikech ODM ok nya wuotho kende. Nyaka ging'i kaka gibro kelo parties moko gi unless giwache ni kawuono wan koro wa divorce e Azimio ka wawuok. Koro nyaka be ging'i ni andiyo sirikal to gintie tiel achiel oko be gintiere tiel achiel to ginyalo bet ka gikelo jogi nade mondo giretain. Koro yudo ka magi gik ma anto naonge burano but I'm sure ni magi gik ma kane gintiere bura ka giwuoyo to ging'iyo ni to kawamiyo ng'ama chielo nikech mbele ka to weche dhi bedo mang'eny nikech sani ODM ni kama tek kabisa. King'iyo article 108 mar katiba wacho party leadership, majority party, minority party. Kiwuok e UDA chama manigi the highest number in ODM. The moment ma ODM sign agreement gi UDA, gi cross, gi donjo e sirikal. Kore minjo ka gocho ni wan waonge agreement gi sirikal. Wan wadonge ang'owa e opposition. Manyiso ni opposition ka be nyaka giriteno bed strong, to jogi modok kocha to nyaka resign e chama koro dhiorwa kang'owa nanga maratong'.
kanyo makoro gintiere. Koro ibro yudo kata sani e chama, kata ka gidhi feel leadership. Ing'eni sani kiwacho ni jakom bro dhi AUC. Ing'eni at the end of the day, ngufu ne ni e chama. Kech mano chama ne. Omiyo kata ng'ama obro keto kanyo ni donjo kuonde mano keto go. Nyaka bede ni jok mabro make sure ni flag mar ODM odhi mbele kata entie kata onge. Koro gino kubingi ni ya, ni koro an kama antiere, anasechopo level mar governor. An kama antiere, asesa bunge terms adek. Asesa bunge terms areyo. Mae gima setimone chama. Bro bedo loyalty to one chama. Loyalty. In iteno, iwinjo marom nade. Kanye kama ibro feel go chama. Koro kata japiny to bro bet kawuon kech pressure no to nitie. Kata ansani kadwaro kom rarieda nyaka man jok madhi wacho ni mokwongo an ng'ama miyo, mar ariyo an qualified, mar adek nyaka donje chama. Koro nitiere gik ma maketo mang'eny ni rarieda okimiya mar jachak. Ero kawana ya. Siria. Ochaka chama. Siria tulo in mari. Vio jay. Ero ko helmet. Ang'eni ka kuthe ng'eny. Ng'eny. Samane jakom chako party wuonu ne ni kanye. Embe no chak mare. Vio jay. ODM ka ka gimoro timore tikoni weg party. Weg party. Weg party gin ga jomage. Members. Weg party ogin members. Minge kamano. Are mange kamano. So jara wilo wacho gimoro ma important. Ni wuon party. Nyakibedi loyal to wuon party. Wuon party mar ODM ni ana. Migosi Raila Odinga. Bas. Wan wagom nambaka. Ultimately, Raila Amolo Odinga emabro bet piny gi kalam toko ni deputy party leader Ame Abdul Swamad tameyo kechginareyo Emmanuel Wangwe to wacho ni chairman kata pani Odiso ni osetiyo maber ni party badi nyo ami Omabey Odiso chairman ma party koro Odiso rwako kondareyo maro mabe gi joma mamene yani kiseidho malo to mapiny giweyo okay to ruma nena osepange so Raila Amolo Odinga, party leader, former prime minister of the Republic of Kenya, engineer Amolo Koko ema bro amua ng'ama bro kao kombegi mbekni magoregi to gore agoya but ultimately mane democracy nikech ene mung'eyo ni party mar ODM ni jomage kumobeti oneno party ni te ene mung'eyo ni kakao Fred takao VOJ takao Nyarawila taketo ka ang'egi gine magi brotio nang'o ne party nikech nyalo paro chien kacha ODM notemo bedo gi demokrasi ni giweji o campaign to donge ni winjo ni jok moko mane campaign opponents emane miyo pes campaign mondo giyud chambo ang'o office ODM yes exactly so okonyal weyo risk ainano mondo bedie kendo okonyal weyo risk ainano obrego bedie kendo emomiyo ultimately ene mobro bet piny to gi pache maler to koni party ni nikech obendo ng'e ne obro dhi AUC odwa we party ni e lwet jok manyalo tero party mbele to an kani penja abed ni ma party na to nitie gik moko ariyo wadang'eyo ODM osebedie higni 19 ng'eny ji manie ODM ka egi osejonya hik gi ng'eny joma members ma ODM gik mane gidwaro bende giseyudo da manyo jogo manyalo manyo na kweth mang'eny mar jo Gen Z gi mondo join ang'owa party nikech mondo party ni obed party mamilele nyaka oyudie joma tindo madonje ang'owa party so amanyo jogo makochungo loso to nyithindo gi can identify the future margi kod ng'ano
to gikone Fred ni wacho gigo mwawinjo. Ka Fred ni ODM to kara we watim ang'owa, we wadonje ODM. Nikech koken kamano to ODM bro bede higni 10 mabiro to jokanyo jony, jokanyo bende koro ol gi mag piny nikech Kenya to tek. Makata gimora mora matimre party kanyo ok gijali. Party ni yani akanyo gi nyinge. Lakini gima party otingo malongo to timang'owa onge. So mane gima monego wangi mara. Mara ariyo en 2032. Nikech 2027 kato seruma dira makende. Maro seruma. Gisedonje black gi joka. Gisedonje black gi joka ma joko timang'owa. Joko sekaogi, onyumogi e higi 2027 gin kanyakla. We have not signed no mano na miwachunu. Mok wachno cha mani adieri. Bas. So nyaka yud ng'ato mang'iyo 2032. Mang'iyo ni to the place of the party 2032 en ang'o. Remember, ODM does not have a strong chance to chungo ng'ato as a presidential candidate 2027 kaka gik moko dhini. That is the truth of the matter. Nyocha iwacho ni Karailo wuok to Paranya nose koni en bro chung president, Joho bende nose koni bro chung president, sani gin kanye waziri Kenya Kwanza. Ng'ama modong madichung president ODM ka Karailo kochung onge. Emomiyo ng'ano jogo magidwa keto information gi manyien mar party leadership ni nyaka gibedie jok mabro bedo critical to 2032. Either mabro miyo gi the presidency or deputy presidency. Mage jok mande giwe chama lwete. Abed ni chama ni mara. Lakini nikech chama ok mara, chama nigi wuonogo. But advice to yeni chama bro amua deputy party leader, obro amua chairman, obro amua secretary political affairs, obro amua ni party leader toke en nga. En wuon. Mbaka magona gina mbaka. Mbaka bero. Okay. Penye gero gi mbaka. Kamano. Koso jomoko dibe ni tiyo gi thuolo magen go matimo ipi nikech press conferences ng'eny gi kweth mopogore. Mano demokrasi. Okay. Kata wan na sani kai kwa waramo ni wadwa kwayo wuon party. Mondo minwa wuodo engwe ni. Kom. Wakwaya ka. Wakwaya kwa watu kodi jakom. Wuodo engwe no setiyo mateka penye Kenya ka. Koro kakimia chairman mar party. Bende wakao giero kama no bega ka jay wacho ga gik moko to timore moko winjo ni Fred chairman mokao kare nyang wachmari mogi gi parade saurumo wachmari mogi kodo yengwe ero kama no mora nikech kama ne kaka jay onge ga formula moro mar wacho gimoro to mane kaka en aparo ni Victor wabedo gi weche mabeyo kendo wapuonjo piny to gima mora mogik en ni jotendwa winjo jotendwa winjo nikech wachiwo advice pile ka yo manono nikech mano to bende momiyo wantiere kaka jofwambo. Koro aparo ni Victor mogik en ni nyithindo ni dala, nyithindo nyoloro skul kendo koro nyithindo duogo dala. Wang'eyo ni gik mang'eny timore kinde ma olore skul kama watem mondo mi kaka wanyalo miyo nyithindo lwasi makare mondo mi kik nyithindo kaya sikul to kinde makamagi ka nyithindo dok sikul tido ka nyithindo ntiere mana akia kaka nyalo luongo gi jok ma nyithindo matindo mainya nyithindo manyiri ema gigombo kinde duto ne ka nyithindo dok sikul to nyithindo dok kochwanyore. Aparo ni ng'at ma samoro nyalo neno ka nyithi sikul gi oneno ka ema chando wang'i to kata mana jaudi nyalo twang'o ne law sikul korwako to nyalo chalo gi nyathi sikul. Mondo mi warit nyithindo nikech kwang'iyo report mawuok higa ka higa kwan nyithindo ma samoro gamo remo kaluwo e counties wa to bedo malo kinde duto. To kata mana nyithindo ma yawuoyi bende nyalo ritore nikech nyithindo ng'awo Victor. Nitie nyithindo ma samoro biro winjo ka nyathi e sikul ochako remba apiko no time odhi e thum samoro gotieno kaka lipode mancha waneno ka. To mogik waket nyithindo gi machiegni ahinya nyithindo manyiri nikech chien ka waseno ka kwan nyithindo makawo ngimagi kata madere nyithindo manyiri en report mawuok juma ka juma. Samoro mbinu mane watiyo godo chon mar loso gi nyithindo gi kik wamigi stress mathoth ahinya. Wanyalo ng'eyo tere kaka wanyalo lalore gi kodgi ka pod ok gike okang' ma nyathi manyako samoro nyalo kawo ngimane owuon. Kawo kamano to agone jowetega giti mangima mar kaka wanene. Ero kamano kuom Nyasaye miwa thuolo mondo mi watwagi. Ero kamano senior. Ero kamano VJ an gi ote. Serikali ogajore. Nitie jo Sangwenya
nitie jomahati, nitie jomibadhi, nitie jotich, nitie weg tich, nitie chike, nitie chok chike, nitie lith chike. Serikal oting'o nyaka joma unapanga wanapangua nikech confusion ema ber negi. Mano ote mar COS Charles Odhiambo kona mosu keno mor chenro obor mane matiego godo kamano Vijamba aparo na tieko mana gima Fredo wacho mar nyithindo mani dala. Ing'eni sani makoro janyuol yudo nafasi mabe ng'iyo nyithinde interact go. Apani sani nikech kaka ngima tek yudo ka janyuol onge sama bet gi nyathi makata penjo ni to school gini chal nade. Gi tek their time mondo giwinje to nyathi sama nie school cha pek mane ma intiere godo kata rem mane ma intiere godo minyalo konye. Kik gibed absentee parents. Kech mane mwaneno mang'eny to katieko ten kuom jopiny ni ginyis wajumbe gi wigni kiketo report mar CSS mane opuodh gi committee mar appointment ng'ato ka ng'ato kete duonde obede Hansard machieng' moro history ni pargi ni na wacho kama ka jenzi no setima ngono se bire ndara maruto dissolve government mane kaka chieng' moro kiduogo tibedo held accountable kikibed ni inoko ni rito ni approval no tim duondi no nyalo loko gik mang'eny. Erokamano. Awinjo wach ni serikali ogajore en gi kweth mag ji mopogore okang'e ni sangwenye to gin jomage joma pango gi joma tenga gin jomage nyakoranga nyuol tigi wi mane chal mar weche okinyi makawuono e chenro makaka wanene nyaka jumanyien kendo riti makawuono e loyo jogo picha mekwa director marwa producer marwa Ken Muga kamoro ma intiere erokamano maduong' mokalo to maduong' moloyo in jawinjo kendo janeno mikawo thuolo mar kinde ka kinde mar bedo piny tiwinjo chenro makaka wanene dawa her mar dhi nyime to kata kamano gimoro amora nigi sane oriti makawuono ng'wono ma Nyasaye obed kodi kawuono nyaka kinde mabiro nyime oriti makawuono nyinge en Otieno Maka Juma.